tek kata science tek koso ok gidwa somo makamago? Ok ni ok gidwar jahil, wacha dier. Gigi te, nitie gima waluongo field mantiere ni nitie gima iluongo ni Boys Club. Boys Club en riwruok moro mar joma yawuoyi. Ma gibet kamoro, to giparo gimoro kanyakla achiel, to ginyalo manyo kaka gi-support each other. Ineno joma mine, gin ng'ama kosetieko skul, en gi gik moko mang'eny mantiere pache. Osetieko, kochopo higni 18, pache nitie onego bed noyudo nyathi, onego bed nodhi e ode. Gigi te nyalo yudo ni kochopo higni 35, king'iyo nonro mitimo sani, nyathi ma nyako mochopo higni 35 owuok e gima iluongo ni technology field. Inyalo yudo ni ok ni giwuok ni gikia, giwuok ni ging'eyo, to gionge gi that support system mar mondo konygi, mar mondo gi stay in that field. Tiyudo ka joma chuo, ka gibet piny, to ng'ato ng'ato nigi gima kele pache. Joma mine ng'ato ng'ato nigi paro mopogore. Koro mane gima koro wantiere kae, mar mondo manya konya. Yes. Mondo gikel pachgi kanyakla, mondo giti kanyakla. Ang'o mowinjo bed ni timo mondo konygi? Ineno gi sani,